Yokoromogi ikruok dhi nyime ne romo magala moro mar hingo igni 20 mar duond bura mar ODM e alap ma Mangina mano e boma ma Mombasa ken chenro mibiro baga yanga chieng' ngeso mar jumani. Kopogore koda mano bende lipot mar NCIC koro wacho ni thoth mbalariany mag sirikal ndiko mana jodhot achiel e kwan atamalo mamalo ka thoth mbalariany manitiere Nyanza kana mbalariany duto manitiere Nyanza omoko e mtegono kama thoth jomondiki wuok mana e dhot achiel ataro mar dwaro mar chik mar NCIC mawacho ni kembe mag sirikal ok onego ndik ji mawuok e dhot achiel mokalo 33.3. Bende riwruok mar governors mano CAG otwako tero koda lipot mogol mawacho ni piny Kenya osewito mine moromo 1,000 madhi konyore kakore dwaro mar mondo mi thieth kaachiel koda chenro mag konyruok ne mine mapek otim e dispensaries kata ute thieth manitiere piny. Nyakoromogi warangani moko kuom weche mawamiyo pek. Jokanyo kod johera mag ODM ochopo e boma ma Mombasa motelo ne romo magala moro chieng' ngeso mar dhialo higni 20 mar duond buch ODM e pacho ka. Administrative action has been taken against the chief because he's not directly linked to the murder. He is just suspended. Jalup Ruoth Manyalenda Hemston Gumbo oriembe tich kalore gi nek rowere ariyo e gweng' ma Opondo sub-county ma Kasipul. The ministry and SHA to reconsider that position because they say that it is in the law, and I believe that law was not made, man was not made for the law. It is a law that was made for man, and therefore they have to change that because it is completely not working. Governors dwaro ni olok chik mondo kuonde thieth mag dispensaries omi thuolo mar miyo thieth mine mayache kendo madwa konyore. Nyakoromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 23600 kao kamano bende yudowa e mbui mag oganda mopogore opogore. Yudowa kanyo kaka Ramogi TV, e mbui kaka YouTube, mbui no mar Facebook, yudowa mbui mar Instagram, mbui mar X kaachiel koda mbui mar TikTok. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en obila e county ma Homa Bay oyango chungo e tich Jalup Ruoth Manyalenda sublocation mano Hemston Gumbo kaluwore gi nek mar rowere ariyo manotimore gweng' ma Opondo e kar chung' od bura ma Kasipul. Mae notimore kinde mar rakruok ne obedo e kind johera mag Boyd Were mar ODM kod Philip Aroko ma ok ochung' gi duond bura moro amora. Ali Abich ni kod mathoth. Mokalo tulo mar siasa ne omuoche gweng' ma Opondo e kind johera mag Boyd Were malaroko mod bura ma Kasipul gi duond bura mar ODM kaachiel gi Philip Aroko ma ok ochung' kod duond bura moro amora. Tulo mane okelo nek mag rowere ariyo e kindeno kaluwore gi nek makamano ma obila wacho ni ne otimore e dala Jalup Ruoth Manyalenda sub-location Hemston Gumbo ka komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni Jalup Ruoth no ne osechunge tich kendo gidhi nyime gi timo nonro matut ma ka oyude kod ketho nek mag rowere ariyo go eko tibiro lok kod dwaro mar chik. Currently, because he's not directly linked to the murder, he is just suspended from duty as investigation is going on. If he is negatively mentioned regarding the murder, then we will take action. But currently, administrative action has been taken against him. Nyaka ne nek mag rowere go timre, obila osebedo kalonda chachije mitudo konek makochono ka odiochieng' manyoro mutini ne obedo dala jaod bura machon ma Kasipul mosenindo Ng'ondo Were kama obila mag okwach kich ne odhiye mar mako achije mane gikoni ne oponde dalano. Koilem wacho ni achije 5 mane gidhi mako ne oponde dala jaod bura machonono kendo bang' makogi to rowere mathoth ne odonjo kendo monjo obila gino mano kelo nyirok mag obila mag okwach kich adek ka achije go to ne oringo lal kendo obila dhi nyime koluwo ndachgi. It did happen in the homestead of ODM aspirant, that is Boyd Were. That is where they were. The incident of the arrest, attempting to arrest the suspects, happened yesterday. SAS encountered very harsh resistance from young men who are armed with crude weapons, and in the process
Some of our officers were injured. Magitimore ka jachung' mar ODM Boyd Were to kwedo apedhe mobila ne otime dalagi ka okoni onge acheje mano buto dalagi kaka obila wachono. Boyd wacho ni obila no onego oluw chik kendo ne onge tiende mar monjo dalagi mar buogo familia margi. Around 10 police officers barged into our home without any notice, fired gunshots carelessly, without taking into consideration that there were kids in the compound. The residents of Kasipul also here waiting for me to attend to them. Earlier on, we had a meeting at Kosele with the IBC officials, candidates and the security people, including the DCIO. He was also present, Mr. Daniel Muhuhi. After the meeting, before the meeting concluded, now he excused himself before the meeting concluded. So now, after the meeting, while I was heading home, when reaching the gate, I had a lot of gunshots. I saw police officers running left and right, armed. They are carrying pistols already on their hands. The DCI, they have the resources, they have the machinery. If they were unsure of the person they wanted, if he was in our compound, it was simple. They will just inform us, give us a notice. No. We will allow them to search. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Yakormogi wadhi nyime kama oganda makwar osemolo e county ba Mombasa ne ikrok mar nyasi machakore kiny tich abich mar yango higni 20 nyaka ne duond buch ODM chakre pachoka. Ma en thuolo mokwongo maromo magalamoro makelo kanyakla jokanye duond buch ODM dwa timore ma onge mosenindo migosi Raila Odinga mane en jatend duond burano. To ka jafwambo marwa Mombasa Joja okoleronwa gino margi en iromono dhi medo riwo wi oganda jo Kenya kendo tego duond burano. En alap mama mangina waterfront e county ma Mombasa kuma ichan bagi ya nyasi magalamoro mar yango higni 20 nyaka ne duond buch ODM chakre e pachoka. Kai, Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ma en jalup jatend duond burano ne oyuoro mar rango kakitayo chenro mag duso pauno motelo ne nyasi chieng' Ngesu. To kato bedo ni ikruok mar duso pauno ne pod dhi nyime, oganda makwar mawuok e counties mopogore e pachoka ne osemolo mar yore nyasi no madwa timore thuolo mokwongo maonge mane en jatend duond burano mosenindo migosi Raila Odinga. En kuyo ne wan nikech jatendwa manochako chama mar party wa mar ODM osenindo kendo wewa at a very wrong time. Ne wageno ni mondo obede mondo one kaka wa celebrate ODM at 20. Wadwa nyiso Kenya nzima ni ODM pod en ODM kata baba onge kata baba nitie. Kendo wadwa medo jiwo tego, wadwa medo tego chama wa mar ODM e kiwango mamalo. Koro gima baba weyo kano wacho kapod ongima ema nyithinde duto modong' e luwo. Ka ok iluwo to nyathi mok ratiro. Kae ne gikoni geno margi en ni jotelo dhi twake weche madhiri wi oganda jo Kenya duto kendo medo tego duond burano to chutho e yor lombo gendni mamoko mondo mi odonji e duond burano. Wan kaka mine ma jo ODM wa expect mondo wane gigo mabeyo mosechanwa to wan gi yie kendo wan gi chirainya ni gik mwadhi winjo ka gin gigo madhi tero wa mbele. Mana kaka jakom marwa mosenindo baba Raila Odinga noweyo chenro maber. Achiel mar oganda ma jatelo mora mawuoyo gima mondo wach mokwongo na achiel mar oganda. Namba 2 waneno kaka yiero osetimore ma Tanzania, wang'eni kiny yiero machiegni dhi timore Uganda, gik matimore kuondego kwadwar. Gima duong' ma wadwaro en kwe e dalawa ma Kenya ka. Gima chunya geno kaka joma tindo en ne jok madongo madwa wuoyo kaka wuono plus wan joma tindo mobiro kamiodo thuolo madwa wuoyo on behalf joma modong'. Ikruok mane ma wan go mar gero party mar mondo mi 20 obed with other 20s. Kaka wadhi bedo ywaruok labda ng'ani dwaro ma ere kaka leaders wa which mechanism ginyadhi tiyo go maber mondo giket party the youth owinji, women league owinji and even the veterans at large. Moko kuom rowere mane osechopo ne okoni romono bende dhi bedo ranyisi mar kit telo ma duond buch ODM sani ni godo magikoni kaber to nego bed mano ma inyal sum gi rowere makoni oseikore ne telo ma pachoka. Wan wating cham wani malo mondo wame cham wani ngufu wawuog oko wanyalo bedo mang'eny kaka jochama to kwawuok oko kaka jochama mwaketo jimoro jindionde kaka jogo kura to bedo romo kama ne kayiem nono kasto wakwayo jowabe motelo ne cham wawuog dhok achiel gima gikelo confusion
ne joma tindo. Wan joma tindo wang'eny wawinjo gima joma dongo wacho. To ng'ama duong' moro wacho mata ng'ama duong' moro wacho ma confusion bede. Mae romwa mokwongo nyaka kade jakom to e pinyni. Omiyo sama waromo wago mbaka kako oganda. Jok moyiere wore kodwa wan wabro riworego. Jomodagi ok wabi omo. Chama wa mar ODM ni noting'o nyaka dhoudi mamoko. Kik wachak larore kaka oganda luo mondo dhoudi mamoko wewa mondo dhi koma chielo. To jotendwa man malo kanyo bendo riwre to wach dhok achiel mondo wabed gi moro achiel. Mago mana moko kuom jogo masane oseyuoro e alapni Mama Mangina Waterfront ka giikore ne nyasi mar ODM machano chakore ayanga odiochieng' makiny. Wagoyo tach kaendi kendo pod wabiro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ni ma Mombasa. Ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya Aoko. Pilau modong' ikonwa Nairobi koni. Wambe wabede nyasi kanyachiel. Kao kamano wadhi nyime kama duol makedo gi mibadhi e pacho kamano EACC ogolo samath ne jatend boma ma Kisumu Michael Abalawanga mondo chopi apisgi kitude gi ketho mopogore opogore. E ketho mokwongo, Abala itudo gi tiyo gi oboke mabandia mondo ndike tich kaka meneja mar boma ma Kisumu. Kamano bende EACC wacho ni Abala kaka meneja mar boma ma Kisumu notiyo gi oboke mabandia mag wuoth kod chudo mabalang' ne miyo moro ma ok jatij boma ma Kisumu. Wachore ni miyo no nokowe e limbe mar tich e boma Lagos, piny Nigeria, kochakore tarik 8 nyaka 12 dwe mar 7 higa mokalo. Miyo no ne owuondore ni en jatij kaunti ma Kisumu ka omenda mag kaunti notiyogo e wuodhno. Kuom mago odonjne gi ketho 4: loso obok mabandia, yako mwandu sirikal, chiwo neno ma miriambo e wi obokge kod chiwo obok mabandia. Tok chike mag NEC kuom magi idwaro mondo chop mapiyo piyo kaka dwarore e apisi maduong' mar EACC Mano Integrity Center manitiere bore Nairobi. Wadhi nyime kama riwruok mar governors dwaro mondo migawo mar thieth olok chike mag okuma mar thieth mar SHAM mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar chiwo thieth ne mine mayach e kinde ma gikonyore. Mane giyango e kinde romo mane okelo jokanyo mag sekta mar thieth e nyasi mar keto ayanga chenro mar chako tiyo kanyakla kaka counties maduto e pacho ka e duoko piny kwan mar mine kod nyithindo mawito ngimagi e kinde ma inyuologie. Kaluwore gi ripot ma ochiwi e nyasi no, higani kende mine 1,000 osewito ngimagi kanyuol ka nyithindo 20,000 to osewito ngimagi kinyuologi. Judith Omondi nitie kod ler mathoth. E higa achiel mar SHA e pacho ka, bang' dara yanga koa e okumba mar thieth machon mar NHIF, paro ma opogore osebedo ka wuok e wi lokruoge ma owinjo ketie e okumbani. Kawuono riwruok mar governors owuoyo e dol achiel mar dwaro mondo mi tim lokruok kendo migi thuolo mar chiwo thieth ne mine mayach kendo manyalo bedo kod dwaro mar konyore e ute thieth mag level 2 kata dispensary kaka ne oriko e ni okumba mar thieth machon mar NHIF. Eliminating the dispensaries as one of the centers that we can allow our mothers to give birth and be paid by SHA. Seriously need, as Governor Khalid has said, for the ministry and SHA to reconsider that position, because they say that it is in the law, and I believe that law was not made, man was not made for the law. It is a law that was made for man, and therefore they have to change that because it is completely not working, and that is why those healthy indicators are coming down. E chike mag SHA, level 2 oket kaka kar thieth ma ji limo to dok pacho, kendo ko winjo bed kod otanda mag nindo. Kata kamano, governors koni e gwenge magi e ute thieth machiegni gi ji, kendo nikech chike mag SHA, thoth mine koro nyuol pacho, okang' ma Kenya ne osegoyo higni 5 ma okalo. For us in Mandera, a dispensary is a very important facility for us. Dispensary, the border of Ethiopia in Mandera North or in Mandera West is Agagan and Nairobi Hospital of Mandera. The issue of SHA should not be politicized. You can fake any other disease, but I don't see anyone faking pregnancy. Because pregnancy has a product that are visible, which is a baby and a happy mother.
Kopogore kod weche mag ute thieth, bende jokanyo mag riwruogni koni nitie aput mar mine ma okumba mar thieth mar SHA oseweyo chien kendo hinyore e kinde mag nyuol, magi gin nyiri mapok ochopo higni 18, kata kamano bedo mayach kaachiel gi mago maonge kod opande. Magi joma Gavanas koni owinjo many kaka nyalo yudo thieth e yo mayot ka okalo e okumba mar thieth mar SHA ma ok oridnegi chike. Transition from the Linda Mama program to a more complex SHA system has restricted access to maternal health care services. Further, a significant number of primary health care facilities are yet to receive their PHC funds. Why have the indicators gone down? Why are less people delivering in the hospital? Why are we seeing more maternal mortality and yet the money is increasing? You have left out the indigents, the under 18s, the guys who don't have ID cards. They're now scared because they go to the hospital, they'll be locked. It's all over in the newspaper. It's not rocket science. Report ma oketa yanga e romoni, higani kende ma oheo mine 1,000 osewito ngimagi e pachoka, ka nyithindo ma inyuolo ma oheo 20,000 bende osewito ngimagi. Ka report mar migao mar thieth, to yango ni higa ka higa, piny Kenya wito mahawa 600 mar mine, kod nyithindo mahawa 34 e nyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. Mbalariany duto e imbo mar piny Kenya oserem luwo chike matayo ndiko dhoudi mopogore opogore kama na mbalariany 11 kende pacho ka ema koro ni kod kikruok makare mar oganda mawuok e dhoudi mopogore. Ma en kalore kod lipot mogol kod duol mochung'ne kelo kwe kod riwo wi oganda e pacho ka mano NCIC mawacho ni mbalariany duto mag sirikal bende pok ochopo kare chiwo thuolo moromo ne joma nigi ng'ol kaka chik dwaro. Thoth mbalariany mag sirikal koreseyo kuom rem chopo kare kwan mar kik oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Lipot mar NCIC lero ni mana mbalariany 11 kende mag sirikal emochopo kare dwaro mar chik mar NCIC mar 7 kare mar 2 malero ni oganda mawuok e dhot achiel ok onego kaw thuolo mohewo 33.3 kaka jotich e mbalariany mag sirikal. Mbalariany duto mantiere imbo mar Kenya orem chopo kare dwaro makamano kamoting'o Maseno mani kod jotije 1,056. E kwanno joluo gin 664 ma en 62.8. Iluwo gi machiegni kod jowaluya ma gin 218 e 20. Mbalariany marongo bende ni kod kwan mamalo mar joluo ma gin 297 mana 72.6. Tomboya bende taya makamano menyo ka kuom jotije 94 58 ma en 61.7 gin joluo kiluwe mabor kod oganda jowaluya ma gin 12 e 12. Mbalariany ma Kisii kod Moi bende ndiko kwan mamalo mar jodhok achiel ataro mar chik. Kisii ndiko jo Kisii 379 66.7. Kaito jolang'o 55 ma en 9. Mbalariany ma Moi ni kod jolang'o 1461 ma en 62.9. Kaito jowaluya 286 ma en 12. Jotich duto mbalariany no gin 2,324. NCIC kata kamano puoyo mbalariany 11 motimo maber kik oganda mawuok e dhoudi mopogore e thuolo mag tije. Mbalariany ma Embu otelo listino ka kuom jotije 424 jo-Kikuyu gin 98 mochung'ne 23.1. Multimedia University luwe kod jotije 386 kaka bila motelo gido kuche ma gin 92 e 23.8. Egerton ni kod jotije 1,305 okuche gin 333 e 25. Mbalariany ma Nairobi bende ni kama ber ka kuom jotije 4,000 gi wiye okuche gin 979 mana 28.6 e kin mamoko. NCIC lero ni moko kuom midhiero mamono mbalariany chopo dwaro makamano en kaloro ni moko kuomgi nitiere chuny pinje ma dhok achiel thothie. Jotije moko bende ringo dhi pacho ka gichiegni rutaya ka moko kuom kuonde tiegruok gi noyudo jotije mane nitiere thuolo ma gin ni e colleges kendo dhi kodgi nyime. 8 dominant groups, communities actually have close to 90% of all the jobs in our parastatals. Now, let me ask you something. Is that really fair? In the spirit of our law, you are somebody who comes from marginalized communities. You really struggle to come this far, and then you try to get a job, and this is the reality that we have. 8 communities control close to 90% of
jobs here, and 90% of a trillion Kenya shillings. NCIC ochiwo paro mondo chuga put makende mabiro keto maino e neno kabila duto e pacho ka yudo thuolo mar tiyo e mbalariany mag sirikal gi kembe mamoko. Kamano bende opira oduoko korka komison mochung'ne rango kit chwech kod thuolo mag joma ng'aw mondo ne ni joma nigi ng'olo 105 mag thuolo mag tije kaka chik dwaro. Wadhi nyime kama riwruog jodolo mar kanisa jokopere onyiso chal marach mar piny Kenya ahinya to yore somo kod thieth kage wacho ni thoth jo Kenya hinyore kaluwore kod hinyruok e chudo kata ywaruok e chudo mar okuma mar SHA ka bende giwacho ni onge ler malong'o ewi kaka itayo somo mar CBE. Jodolo go bende oseo chike moko ma giwacho ni thiro ratiro mar oganda jo Kenya. Lydia Okeyo ni kod ler. En twak mane gibedo godo gi jofwambo e bure Nairobi. Twak mane itaw gi jodolo e riwruog jodolo mar jokopere mong'ere kaka the Kenya Conference of Catholic Bishops. Kenya continues to mourn the passing on of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a gallant son of the soil and a statesman whose life embodied the struggle for democracy. In moments when he could have chosen division, Raila chose reconciliation. He forgave, embraced dialogue, and consistently fought for the peace and stability of Kenya. Jodolo go puoyo kenge ma sirikal osekawo mar neno ni kuyo bede thoth gwenge ma pacho ka kata kamano gigolo ywak margi kaluwore gi sectors moko ma giwacho ni nitiere kod midhiere pacho ka kendo hinyo oganda jo Kenya. We thank God for the relative peace we have enjoyed this year in spite of the prevalent political tensions. Giwacho ni sirikal osebedo ka oloko ng'eye ni midhiero manie sekta mar thieth kod somo. Giwacho ni digni osebedo sekta mar somo kaluwore ni ler malong'o pok ochiw ewi kaka winjore ta sekta no. Gidwaro ni piny owacho ndik jopuonj moromo e skunde kendo keto omenda moromo tawo chenro mag somo. We note gladly that there is an ongoing process by the Teachers Service Commission to recruit 24,000 teachers. It is our earnest hope that this exercise will at the end of the day have a meaningful impact. Through their heads are expected to manage the ordinary running of the schools with capitation delays. No extra fees should from parents, and threats that no student should be sent away from school for lack of school fees. Giwago chal marach mar sekta mar thieth kaluwore gi nuni e chulo omenda mar SHA gino maketo ngima oganda jo Kenya kamarach kendo osemiyo thoth jo Kenya obedo gi gope modhuro osiptende ka osiptende bende onge nyalo mar chulo jotijege. Many people have received treatment under the new SHA coverage in many hospitals, for which we are so grateful. However, the medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid for the service they provide to the patients. Giseo piny owacho kuom kadho chike moko magayo yore tiyo gi mbui gino magiwacho ni thiro ratiro mar oganda ka bende gikwayo jo Kenya mondo ti gi mbui e yo mowinjore. Bende gikwayo rawere mondo mi owuog oko ondikre kaka jogo ombulu mondo mi giyud thuolo mar yiero jotelo mabiro tawogi e kinde mabiro. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act. We strongly recommend a necessary review so that the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. Jodolo go dwaro mondo mi sirikal omany yore ma kedo kod mibadhi e pacho kae to ok wach awacha ma iwacho e rombe mag siasa. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani osingo matiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e choro dongruok ne jopiny. Jatend piny madhi nyime kod limbe mare mandala ng'wen e gwenge mag Ukambani
Orwako oganda jo Wakamba kata kwayo gi mondo githegre gi siasa mag bet e kweth makodo sirikal kinde ka kinde. Duto sayo kweth mabalo kod sirikal kuom kwedo chenro mora mora ma sirikal ochako. Tiso weno nigi mathoth. Jotelo gumane otelne kod Governor Makitui Dr. Julius Malombe wachani oganda jo Wakamba bende nyaka pon ole majomoko pono kuke sirikal matiyo. Sasa ni wakati wa maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi. Wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa. Ni nyinyi mtaamua. Na mtaangalia watu na mtawapatia marks na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti. Siwe mtu anasema governor anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Na hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa munisikize vizuri. Jo siasa muteno rekodoga imaro epaka Lonzo Musyoka usebidukasa Jatend Piny William Ruto kumloko toke ne gwenge mag Ukambani isichimuchi ucheno mag Dongrok ne gwenge mamoko. Kata kamano, jotelo mane oteno Jatend Piny William Ruto ilimbi mare makawuono e kaunti ma Kitui okawo chung' mopogore kagipuoyo chenro mag Dongrok magiseyudo e bwo telo mare. 1963 ile maendeleo inaendelea saa hii Kitui County. Hawa wananchi hawajaiona tangu tupate uhuru. Kwa hivyo umetuangalia sisi kama marafiki na tumesema asante sana. Kuna wale ambao tuko hapa tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Hii ni timu ya kuweka stima. Hii ni timu ya kuweka barabara lami. Hii ni timu ya kuleta title deed. Hii ni timu ya maendeleo. Hii ni timu ya kuleta soko. Hapa Mwingi North, wakati ulichukua serikali yako, ingawa hatukukupea kura nyingi sana, lakini ulitambua na ukapea watu kazi hapa. Tuko na watu wako kwa serikali kwa parastatos 4 kutoka Mwingi. Korka kore, Ruto osoko wangkweth mobalo kod sirikal kumtuo jopiny kod sirikal mare kachel gi nyayo siasa mag sigu. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Elimbe mare makawuono, Ruto opogo bok mag lope maromo 15,000 ne jodak ma Kitui chako chenro makongo apeni kod gero ute manyasani. Chris Owino, Ramogi TV. Kamana nya Chris Owino, mano bende lipot macharo yimo kuongo chenro en marangi chwelano ka ote omoloka na ba maro ote machuok manari adeka uchelno nono ano ka newsletter ka anwangilongo kadem na mama nanyar gimbadi mano estopi an Clinton mar wangilongo kadem. Sirikal ma Tanzania Uganda kethora tiro mag Jokenya pakogi awuoro mano kedi Kosumba ma Kindu Bay Kamanga Victor Jagedo kawuoka Julu apasi dala Kasipul yier jotelo gi kwe makende jatelo en achiel kuomu erokamano kuom ote makamano. Nancy Otieno bende wacho ni Ramogi TV yo makare weche mag jodologo onego beni sirikal kawo motegno mondo gikel lokruok e piny Kenya. Ramogi sa en achiel kaldaka prarogo koda uchiel wakawiyo mokwongo chenro en marangi chwelo kikidhi mabor waduogi weche mamoko. Ne to kori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita.
Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Are you a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. To karang'o motimre? Ang'o momiyo ni wuoyo kama inte gima rach kodi? Onge gima timre. Adani wuok kae tinyis jogo te ni an atamra loka timo arus. Atamra an ok abi timo arus. This festive season, experience two worlds of one journey. From the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore. Because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel. Moments that matter. Memories that last. Machini Kenya Karamogi wadhi nyaka e county Migori kama migawo mar thieth e county no kotenore kod migepe mamoko kod osiptende mag ji giwegi ochako chenro mar chwalo thieth e kor gwenge ma idendo ni medical camps ma itimo e osiptende mag dispensaries e gwenge mar kaka yono mar kedo kod tuoche ma igamo kod ma ok gam ma osebedo ka medore e county no. Gilero ni okang' makama biro kelo yot ne oganda mondo oyud thieth machiegni kodgi maloyo law thieth kuonde maboyo. Jojuma ni kod ler. Kwan jogo ma tuochego mok gam mong'ere kod dho ngere kaka non-communicable diseases kaka tuono mar kansa, adundo mag matek kod moko kaachiel kod tuoche mane osejwang' ka iparo ne giserumo mong'ere kaka neglected tropical diseases kaka tuo mar kachocho osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Medruok mag tuochegi osetudi kod rem mar oganda e chopo osiptende sama chon mar manyo thieth kod midhiero mamoko. Duong' ahinya en ni nitie jotuo ma samoro kaluwore gi bor mar piny inyalo ore mondo odhi e referral point kama idwano dhiye to ok onyal dhi. Namba achiel nikech ng'enygi thoro ywago pesa transport. Mae omiyo ten kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ka otende kod stendego mag ji giwegi koro wuok oko mar chwalo thieth machiegni kod oganda. Chenro ni mar thieth ma ichunono kod jolony itimi kuonde thieth mag dispensaries mag piny owacho e kaunti mangima. Kanwa donjo by saa 2:30 ji mang'eny nosechako donjo ka
kendo up to now ji mang'eny oseyudo services modhi. Nyaka kama segikene asebook around 5 people for morning otimnegi cataract surgery. Abiro kaka jatuo ne an kod tuo mar pressure nadwa nang'e ni to pressure na ne be onyalo dhi kare kendo ayudo kan thuolo nikech kata yedho miya mondo mi akonyra godo. Nimekuja kuhudumiwa magonjwa yote hapa hospitalini. Tumeona tumepelekwa vizuri na tumetibiwa vizuri. Oganda yudo thuolo mar pimo tuoche ma oting'o mago mag kansa, mago mag adundo mag wecho matek, mago mag wang' kod moko e kinde chendoni ma itimo kod jolony e wechego mag thieth. Cardiovascular diseases are among the high cost of mortality. So, but most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms. So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases. Thieth ma otende kod wechego mag nyodo bende chiwo ne oganda e kinde chendroni. So to start with pregnant mothers, we are offering free laboratory services for ANC profiling. We are offering free ultrasound services. And also we are offering free all other antenatal care services. Peter Mware ma en apisa matayo chenro ni mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni lek mar piny owacho ma kaunti ma Migori en geng'o tuoche gi mok gam mago mane osejwang' kaachiel kod tuoche ma igamo. What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases. Omware wacho ni kaunti ma Migori keto maino mar neno ni oganda duto oyudo thieth maber e kuonde ma gintiere ka gitiyo kod kumano mar thieth ma ong'ere kaka SHA ma bende nyaka sani koro konyo e thiedho tuoche mathoth. Our mission is actually to offer accessible, acceptable and affordable health services. Jolony weche mag thieth wacho ni tuoche ma ok gam kata ma igamo osebedo ka nyoro oganda nikech thoth oganda ok chope utego mag thieth e sama owinjore ka koro gisiro chendone matero thieth machiegni kod oganda. Here there is it's like a supermarket, a wide range of services under one roof. Oganda mane ochopo chendoni mar thieth ma itimo nono mane obage dispensary moruba dip e sub county ma Suna West wach ni thothgi bedo kod pek e chope utego mag thieth nikech gidak mabor kod osiptende kaachiel kod midhieche mamoko. Kwanyal dhi nikech nitie seche moko minyalo yudo ka idwa ni mondo idhi osiptal ionge kod pesa mar apiko, kidwa dhi e level 4 chuni ni nyaka ikaw apiko midhigo. Apiko ni idhido ni iongego. Inyalo chako wuoth mirem gi e kore. Ni pesa ndio inatufanya tunakaa nyumbani kwa sababu ya pesa kukuja kutafuta matibabu, lakini tumepata serikali imetoa matibabu ya bure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jopuonje mag interns e skunde mag junior school e kaunti ma Kisumu obogo weyo dok puonjo ka oyaw skunde higa manyien podi piny owacho kochopo singo mar ndiko jopuonje mag JSS e yo mogirore. Jopuonjgo wacho ni pok onyisgi kaka chenro biro bedo higa manyien e samorak mane omigi kod piny owacho chiegni rumo. Giwacho ni ogiikore mar dhi nyime kod puonjo ka piny owacho chulogi mano sara mar $10,700 dwe ka dwe. Serikal owinjo ywak jopuonj 20,000 science teachers mondo mi ondikgi gibed benefits ber ma ji yudo kuom ndiko permanently giyude yore mag thieth mowinj ma jopuonje mondiki yudo giyude yore mago mag allowances. Confirm interns. By confirming wawacho ni 17,000 ok en pesa. Migiuru pesa mowinjore gi gima gitimo. Jopuonje gipuonjo nyaka 40 lessons to en science. Gipuonjo science kata mana laboratories okumiyogi. Gida puonjo nade? Gipuonjo nyaka English. Japuonj science to puonjo English nade? Weuru miloru gi jopuonje. Japuonje en ng'ama riek, japuonje en ng'ama osomo, japuonje ng'ama loso life society mar nyathi, mar dhano ma sani wantiere ni. Untiere kanyo nikech jopuonje. Miuru jopuonje haki gi. Sani pod wakwayo gi muolo mondo kaber to mondo gindikwa wan be wachame pesa ma ji chamo no endo 17,000 oromowa.
Nyakoromogi gikanyo wachako kawo yo machielo chenro en marangichwelo nyakoromogi wabiro duogo kod weche mathoth kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. On November the 15th, we will have the Grand Convergence, a massive gathering of citizens, supporters, and leaders from every corner of Kenya. This is more than an anniversary. It is a historic convergence to honor the architect of our nation's democratic journey, ODM at 20, honoring the legacy of Baba Raila Amolo Odinga. Tukutane Mombasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*413# to get verse of the day as your skiza tune. Wala kana chake naonge plan because initially I was employed somewhere, but then I wanted to do something more in dance. Kora nachaka chakaza dance studio, nachaka dance studio. Machigni pautu kere urok matayo tuke mag ng'weche pacho kae mano Athletics Kenya nodhi nyime gi romo mar loko katiba mare romo mano kelo kanyakla jokanye sekta mar ng'wech e pacho ka. Romo makamano no bagi boma Nairobi ka jong'wech kod kocha mag ng'wech nogolo pachgi e wi gigo magidwaro ni mondo loki katiba masane. Winjruok no bedo ni pach jong'wech nyaka bi nywaki okenge duto mikao motudore gi ng'wech. En romo mabiro bedo katimore kinde ka kinde kaka yo maneno ni jong'wech ni thuolo kara ni thuolo e sama gin e tijegi. I can say that a very good one was setting up a communication desk at the Federation, which will help in the seamless transmission of information from all angles, from the officials and even from event organizers, and even something that is going to help the athletes to be well informed about events that are going on at the Federation. Yes, of course. As Nairobi, we have tabled our contribution as a Nairobi region. And we have mentioned issues that we needed to be improved. Yes, I know Nairobi is a region as well as we are both a region and as a county, and we have really tabled our resolution
we hope that will be captured in the document. Tim mar Kenya mar joma nigi both mar winjo wach mar Deaflympics osingo madhi timo maber e tuke mag Deaflympics machakore Tokyo Jumamos. Jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi osingo ni sirikal dhi chiwo shillings milion 5 ne rekod ma jo Kenya oketo. Kamano en achiel kuom yore mag miyo jotugo go mijing'o. Jatugo ka jatugo madhi yudo goldi idhi mi shillings milion 3, ka joloch mag silver idhi mi milion 2 to bronze milion 1. Tim mar Kenya nigi jotugo kod apisas 180 madhi e tuke go. E tuke mag Deaflympics mokalo motimore Brazil, tim Kenya noyudo midila 24 koriw. Any good matter that you bring, as per His Excellency the President William Ruto, Directive 3 million will be up for grabs. And for either silver, 2 million will be ready for grab, and equally for bronze, 1 million. 5 million will be awaiting for any record that will be broken. I'd like to say thank you so much to the Principal Secretary and the entire government fraternity for supporting us 100%. And we do hope that when we fly to Tokyo, Japan, we will be ready and we will be committed as a team. And also the PS who has promised us the cash awards. If we go to Tokyo, if we get the various medals and we are going to make Kenya proud, we are going to work tirelessly to ensure that also we break the records, like we had the 800-meter record and several records. Nyakoro mogi kanye makelo wagi kuma Weche Manyien mag Ang'ichwelo sa 1:44 erokamano nyako mkawo thuolo mari mabedo kod wechenoni warom kendo Weche Manyien mag Oimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Eliz Otieno.